Neno diamo mata iparo kod ang'wen nyakoro mga juangan geno ni nyasi dhi mbele kendo gando sechako ikruok ni nyasi no mar Christmas, nyasi mar yango chieng' no manonyuolie Jawara. Ne ageno ni riyo maber nyakoro mga juangan machiegni chendo ni mar Oimore ka bende waiko ni weche mathoth odhiambo ma kawuono mago motimore gwenge wa bombe wa kaachiel kod pinje mamoko. Kaeto bende ang' nwang'ini mago mabende tucho e paw tuke. To mokwongo magi thuond weche. Kachopo Kisumu kae gimoro sachiel adhi Kindu but koro sano osebedo 4 hours kapoka chopo kuma adhi. Expectations wa ogongo wolte chenro mag wuoth koro chako doke wang'e bang' jowuoth ni ndara nikech dhungruok nyamburko e apaya mawuok Awasi kadhi Kisumu. Application to have the accused person subjected to mental assessment is allowed. Therefore, he will be subjected to mental assessment at Chuka District Hospital and thereafter be detained at Embu GK prison. Dichuo mayande orocho ratich minode kendo omono kama pondo mar dende kotiyo gi gam gikone koro tuwe jela higni 50. Tedo ka samoro kane an oko to gima an go matin no roma kenda to sana feel ni ka ng'ato nigi shida moro anyalo wuok madhi akony. E report makende kawuono wamenyo sigand MCA ma Homa Bay East Ward Eriko Molo mahombe oselake thuolo machiwo ke od bura. Nakoro mogami thuolo mar kwayo hayo makare mar Christmas ne jogo mihero kaachiel gi familia kata mana jogweng'u nyakoro mga juang ornwa ote hariade kauchiel nono ka bende wantiere mbui RAMOGI TV inyalo e weche gi achiel kaachiel odhiambo makawuono wagoye mbaka inyako tendogi magi bende mwaiko ni odhiambo makawuono wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko nwa weche gi arwaki ni machiegni nyinga Lydia Okeyo. Doho ochiwo twech mar jela kuom higni 50 ne jago moro mayande odonjne kod ketho mar monjo minode kendo ma ochiwo muono gam mar super glue e dende mantiere kama opondo. Jago no manyinge James Kifo Muriuki koro oserwaki e jela no kendo chako ngimane mar bedo jajela bang' ng'eto no ma ogol gi doho machuka. James Kifo Muriuki ochako twech mare mar higni 50 jela machuka bang' doho machuka ng'ado ne bura. E higa mar 2020 jago no norocho ratich jaode mochuo tiyo kod gam kata super glue e kuonde mopondo e dende. Tim mano time genga ura Makathita Marimati County Tharaka Nithi. Kaluwore gi nonro mar apisa mag okwach kich DCI jago no yangore no chich ni jaode ne gajore gi chuo moko e kinde mane en owuon nonge pacho katich notere bure Nairobi. Bang' minode tamore yie kod parono Kifo no chakoro dhe ka bang'e olo kuome apilo gi super glue kotiyo kod pala. Kifo no duogo maki gi obila mag okwach kich mano wuok Nairobi, Sekuru kod Tharaka Nithi ma milambo ndala bich bang' timo tim makwero no e county ma Kitui kamano ringo pondoe. Nonro yango ni noyudre od jago moro miluongo ni James Murogi ma ichich go ni en ajuoga. Burano osebed kiwinjo kuom thuolo mar higni 2 ka koro to chope giko. Kwayo mar James Kifo mar mondo mi owe gi rambun nogore Luanda. Kwa dhimbele nyakoro mga juang wang'eyo mago motendre kod nyasi mag Christmas kata siku ka bende wang'eyo mago motendre kod wechego mag apaya. Dhungruok mar nyamburko manyo kelo midhiero ne jowuoth e apaya madhi Kisumu kowuok Nairobi dhi karumo kendo wuoth koro dokie wang'e. Mabang' obila mag apaya riwore mar reso jowuoth manomoko e pano kaka jafwambo mar Judith Omondi leronwa. Wuoth osebedo marabora ne jowuoth ahinya to mane owuok e bombe mamoko kadhi pacho chakre odiochieng' manyoro. Ma bang' dhugruok mar geche bedo e apaya ma Nairobi Kisumu chakre saa 6 mar odiochieng' manyoro. Bang' riyo e ndara kuom mohewo seche 12, wuoth chalo ma osechako dok kare apaya no kochakore okinyi ma kawuono. Mak mana ni moko kuom jowuoth pod ni kod ng'ur ni mar kata wuodh apiko bende ne odhi obedo matek ka nengo bende ne oidho. Jowa ma jo boda be koro kawo advantage gi overcharge wa koro kogoli aero kanya kichop Kisumu ka gidwaro 500 shilling gidwaro shillings 100 wamoko gache ok move
ji stranded nyithindo manyoloro ma jo form 4 ema koro wach gi lit mogik. Nyithindo leo kech parents nyomiyo gi mana pesa matero gi madwoko gi nyaka dala. Ma achako bet kokinyi saa 2 pesa man go aseng'ado gari pesa orumo amoko gi kaka nyalo chopo town onge kaka nyalo dok odabe onge. Jo apiko kata kamano osebedo ka lemo mondo mi chenro machal kod ma odhi nyime mondo mi gilos omenda mathoth mag sikuku. Jamo miyowa tich kaendi maber kabisa. Koro watema kamaendi koro wakwayo ni mondo mi omed bedo mang'eny mondo wati maber kabisa. En mana ni joma dhi wuodhe maboyo ema koro winjo matek. Lakini nisan mar abiriya olornwa tich wanwati wadhi mbele wacham Christmas maber. Chal mar apaya ni mane oyudo ka thoth jo Kenya dhi sikuku, jopuonjre mag klas 12 bende thoth gi ne wuokie kuonde mag somo odiochieng' manyoro kadok pacho bang' tieko penj margi. Jowuoth mathoth nyoywa kaka chenro gi orochni mokalo. Onge kamiluwo waluwo mtaro weche tek. Ok wang'e ni ang'o matimore e jam momiyo jam duong' kama. Ok wang'e gima dhi mbele. Wasechandore masani koro wanindo kod nyithindo nindo oko ka. Nyithindo madongo nyaka nyithindo mathindo ywak sani wan ge tindara ka. Wachni aol hivyo tu. Aol. Kamoko bende kwayo piny owacho mondo many yore mabiro konyo e ndalo mabiro. Sida mantie odiochieng' en tiese kelo jama ji pando gechegi. Koro mogotieno sama gisewuok koka ji ogolo gechegi. Koro wakia ni nyalo konywa nade. To en mana Nyanza kae every December nyaka wabed gi tabu e yoni. Bridge tin. Koro kaka gechegi nyalo kadho bridge ni bete. Koro nwakwa county government mondo olos ndara mar Aero Girls no maluwo Miwani mondo either ko an gi Jama Island to geche maya Awasi nyaluwo yo Miwani to ma Kisumu be nyaluwo yo Kibos kocha mondo reduce jam waneno ni kae. Dhugruok mar geche apaya ni nyalo bedo ni omedore nikech kwan mar nyamburko mathoth matiyo gi apaya ni e kinde mag sikuku. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi ikruok oseketi ne nyasi makiny jatend piny Kenya William Ruto yuoro e mar Christmas e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Ruto igeno ni kiny ne rom kod jopiny mawuok e kanisni mopogore opogore mondo mi gidhial nyasi mar Christmas kanyakla. Jotelo mawuok e kaunti ma Uasin Gishu okone giseikore mar rwako jatend piny Kenya kendo bago nyasino e yo makare. And it will be a great Christmas because since the inception of Uasin Gishu, we have never had a Christmas actually jointly with His Excellency, the President of the Republic of Kenya. Tunataka kuwasihi raia wote wa Uasin Gishu. It's a privilege when the president comes and is coming here for the first time. It's a privilege and we want to encourage each and every one of us tukuje tusherekee Christmas kwa hii uwanja. Tujapata kiongozi ambaye amewahi wakati wa Christmas kuita watu ambaye anawakilisha wakuja kwa Christmas kwa kiwanja. Hii ni kuonesha mapenzi mengi sana kwa rais wetu. Kwa dhimbele nyakoro mga juang jatenda piny Kenya William Ruto po tije ma itimo kod kuonde reso nyithindo ma ochando mag mong'ere kaka Children's Home. Ruto loso kano limo kuonde rito nyithinde gwenge mag Eldoret kendo bedo kod gi nyasi mar sikuku. Sharon Ong'ao miyo waler motenre kod wachno. Ne en mor kod ilo e seche mane jatend piny Kenya olimo kar reso kendo rito nyithindo ma ochando kata Children's Home mantiere e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Ruto wacho ni en gima ber ka nyathi nyalo yudo thuolo mar yudo kony mar dak e ngima maber ka oyudo gik ma ochuno kaka chiemo, lewni kaachiel gi kuonde ma ginyalo jotie. Ruto oloso kamae e seche mane odhi chiwo kony mar chiemo e kuonde rito nyithindo 54 kama oting'o nyithindo mohewo 1,000 ma ochando motelo ne nyasi mar Christmas. I must thank all the men and women with a big heart to be able to look after children of other people, children that would otherwise be orphans. You have given them a home, you have become their parents. I must say,
you are doing that which is godly. And truly, God will bless you. Ruto bende wacho ni piny owacho biro tiyo machiegni gi jonyuol e yor thicho oko timbe mag tiyo kod yedhe mamero ji, ma wacho ni rowere moko osebedo ka tiyo godo e pacho kae nikech ahola. Ruto omedo chiwo siem ne jonyuol ma ok osebedo ka rito nyithindgi e yo makare, ni piny owacho biro kawnegi okang' mager. Sheria ambayo inalinda haki ya watoto ambayo tulipitisha hivi majuzi, tutahakikisha kwamba serikali itaweka mipango kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto Kenya ambaye analelewa vibaya ama anaumizwa ama anafanyiwa vibaya either na wazazi ama na mtu mwingine yeyote. As government of Kenya, we will do the best we can to work with parents so that we can provide the best possible education, the best possible opportunities, the best possible environment, ensure that we protect our children from drugs, protect our children from abuse of substances, protect our children from bad influence. Mikai mokwongo Mama Rachel Ruto bendo poyo moko kuom children's home ma nyithindo ma ochando odakie kuom riwo wigi kanyakla mar konyo nyithindo maonge nyalo. Ile kazi ambayo mnafanya ni kazi ambayo Yesu Kristo akiwa duniani aliweza kufanya. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 36 na kuendelea, nasema kwamba niliona wala ambao walikuwa na njaa na niliweza kuwapatia kitu. Moko kuom chiemo mane jatend piny kaachiel kod min ode ne opogo ne gin kaka mok kuon, mok ngano, motedo, mchele kaachiel kod sukari. Sharon Ongao, Ramogi TV. Nyakoromogi kinde ma familia mathothi kore mariango nyasi mar Christmas, jotelo kod ji mamoko mago mantiere kod chuny mang'uono ka thuolo mar pogo chiemo ne familia mopogore opogore kaka yor nyiso hera kod achiel mar oganda. Mokuom MCAs ma Nairobi ojiwo oganda mondo mi onya achiel mar oganda kendo ketenge akwede e kindeni. Walter Nyambaga not yore chenro mar pogo kony ne jopiny kar dak ma Kariobangi e buore Nairobi kendo miyo ripodno yo machal kod ma. Kwa heshima na taadhima. Kaka yor yango nyasi mar Christmas, jotelo kod jok ma chunygi ng'uono ka thuolo mar pogo chiemo ne familia mopogore opogore kaka yor nyiso hera kod achiel mar oganda. Hataki mtu mbele ya ikamba. Moko kuom MCAs e kaunti ma Nairobi ojiwo oganda mondo nya achiel mar oganda kendo keto tenge akwede mag dhoudi kinde ma piny mangima yango mor mar higa. Ochumi nyera kata mo wanyota mo biro kai wanoba mnero kamano. Christmas ko dhibedo maber. Nyithindo dhi moro dhi chiemo. Na mara nyingi tulikuwa tunatarajia tutalipwa na tukulipwa, lakini sasa nimepata sikukuu. Nashukuru na nimefurahia. Jotelo go koni ji mathoth ngima mar uchumi ohidhnegi ma ok ginyal kata mana yudo mogo mar chapat mondo giwang' ne familia. Gino magikoni en ting' mar sirikal kelo fungruok ne nengo mag gik mochuno pacho ka, mana kaka jatend piny ne osingo. Kawuono wadwa wapog chiemo nikech dhano thagre sana. Sirikal mantie sani nowacho ni ka gikaw in 100 days gibro timo gik moko gibi piny, lakini kata sani budget mar chiemo ni malo sana. Koro ji gionge namna mar ginyalo chamo Christmas. Koro in the spirit of cohesion and togetherness and love, waneno ni en muhimu sana mondo waluong jopiny mondo matin ma Nyasaye ogwedhwa go wan be wa me jopiny mondo gin be gi celebrate Christmas. Tumefurahi sana kwa vile amechukua hatua kutupea hii cabbage. Hata kesho singekula Christmas, lakini juu yake kesho chapati kwangu lazima inuke. Jotelo go singo dhi nyime gi siro jopiny kinde ma uchumi dhi bedo mapek yaw skunde kendo jonyuol biro dwaro mondo chul school fee ka ote makwe kod achiel mar oganda bende ne ok owe chien. Dhano onge pesa to economy ma Kenya en piny kabisa. Koro wach mar basari en gima ni omako ga chunya sana nikech jopiny nyaka gisom. To ing'eyo education, it is very important and very vital for our kids. Koro wan gi basari diriyo. Wan gi basari mar county, alafu an gi basari mara kaka Joel. Iluonge ni Munuve Joel Foundation. Koro ka ayudo ma county amigi as moro ni be achiwo mondo nyithindo gisom maber. Ile kitu namuombea ni basari iendelee. Hiyo basari ikiendelea
serikali iko pamoja naye, sisi tuko pamoja na MCA. Negitiyo gi thuolono mar tiegruok kod paro moko matucho mar keto gavana ma Nairobi Johnson Sakaja lai mag thich oko ya PC. Kata nyoro jo UDA no kodonja assembly. Koro akia ka ing'eyo siasa ni ga gik mang'eny. Koro pengine nitie gima pangre mbele. Oganda jokopere no wacho ni gimichiwo gi chuny mamuole ma Nyasaye gwedho. To in bende iyudo hawe. Poch gi pak ni jodito jirende kanyakla kod Samaria Mang'won molenyo Christmas mari. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kariobangi, Nairobi. Walter no winjo werno awera wendno kako winjo bedno dhi nyakoromoga jwangi michiwo gi chuny maler bed gi thuolo mar chiwo miyo oganda maonge kod nyalo gi jogo mabende samoro koso e nyasi ni mondo ji duto omor e nyasi ni mar nyuol mar jawar. Kwadhi mbele poda manyamana mag motendre kod wechego mag giluongo ni serehe. Nyasi mar giko higa e chuny boma ma Kisumu ma otisi ni Kisumu Fest no chakore ayanga. Nyasi no manyo kelo ganda kanyakla e chuny boma no yore kodaka gi jotelo kama oting'o Mama Aida Odinga ma en min od Raila Amolo Odinga. Charo no ng'awo miyo waler mar wachno. En nyasi ma ibago e okang' mar ariyo e chuny boma ma Kisumu chakre ne yawe ayanga e dwe mar 12 mar higa mokalo. En juso ka oganda opong' kod mor ka gidhi nyime kod nyasi mar sikuku. Nyasi ma idendo kaka Kisumu Street Festival ne oyaw kod minod jatend kweth mar Azimio Mama Ida Odinga. Kane oloso e kinde yango nyasi mag sikuku masani dhi nyime e chuny bomano, Ida okwayo tend kaunti ma Kisumu mondo many yore motegno mag reso kendo daro nyithindo madang'ni e boma. Ida onyiso luoro mare kaluwore gi kwan mamedore mar nyithindo madang'ni e chuny bomano, kowacho ni dwaro nitiere mar manyonegi kuonde jot. Onge ng'at manyuolo nyathi, whatever the circumstance, mondo bed jokora. Nyathi kisenyuol, sama iting'e en nyathini, to kosewuok mosenyuole en nyathi kila mtu e pinyno. Yes. And daher wacho ni management ka, we don't want to see young children on the street. Ok wadwar mondo wabed gi nyithindo miluongo ni chokora. It is possible, nyalore, ni nyithindo gi duto nyalo chok bukes kamoro, onge ng'at mok puonjre. Kendo omedo ni thoth nyithindo go nitiere gi pok mopogore opogore, kendo dak e chuny boma ok kony gi tiyo gi pok go. Mama Ida bende ne okawo thuolo mar kwedo tim mahundu manyocha otimne nyathi ma nyinge Junior Sagini manyocha olodh wang'e e kaunti ma Kisii. Jomoko kata ng'ato okawo nyathi ma jahigni 3 to olodho wang' nyathino, nyathi ma jahigni 3 en mirima manade ma nyathi ma jahigni 3 ne nyalo timo ne ng'ato bo gidhi big lodh wenge ne duto kuomi. Nyathini ma ni dwa punish, kose ni dwa punish parents ne, kose ni dwa punish the society. Timbe mag mahundu machalo kamano ok onego bed in our society. Nyasi makamano ywayo kit tuke mopogore opogore, ka koro oganda mantiere gi kit pok mopogore owuok oko mar moro oganda gi talanta magi. Manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga bende nyicha osesingo ne jodak e kaunti ma Kisumu arita makende e kinde magidhi nyime gi nyasi makamano. Kata kamano, kalure kituke gi piem mopogore opogore madhi nyime e nyasi no, manager e kaunti ma Kisumu ne osingo ni piem mar madho kong'o bende ne biro bedo achiel kuom tuke ma ibiro nyisi joloch mane osingo ni ibiro mimich. Kalure gi okang' makamano, duol mar Nakada bende koro ogolo koke ka koro gichiwo siem ne manager maboma ma Kisumu Abala Wanga mondo kik tem timo piem mar madho kong'o e nyasi madhi nyime e chuny boma ma Kisumu. Kuom mano giwacho ni gibiro kawo ne okang' mager en kanyakla kod jodak mabiro riwore e piem maket kod mano. The ADCA law, that is the Alcoholic Drinks Control Act of 2010, Section 47, which categorically states that no encouragement of beer drinking and promotion promising rewards. Kano loso kod jofuambo e kaunti ma Kisumu,
Nyenze wacho ni piem mar madho kong'o en piem maketo ngima oganda e kind akuru gi asumbi, kendo ok gin piem ma owinjore ojiw. Komedo ni chik ma pacho kae kumo joketho twech e jela kuom thuolo mar higa 3 kata fai mar Sh300,000. And if we come across such kind of competition, we will charge the people who are participating and the organizers for such events, because it is against the law and they stand to be fined. Kisumu Street Festival biro bedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 10 mabiro. Nyasi manochakore odiechieng' manyoro nyaka chieng' tarik 2 mar dwe mokwongo mar higa manyien. Nyasi makama ibago chakre saa 12 mar odhiambo e apaya ma Jaramogi Odinga, kar yweyo mar Jaramogi Odinga Sports Ground, kachiel kod Central Square. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Haya, mago esere nyakoro mga juang ochwadre Kisumu. Neno ka VOJ mano Victor Tino Mwakajuma kantiere Mfangano Island. Wacho kanyo ni en piem mar madho kong'o ne machiche kendo makodhogi. Wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro VOJ ka umos kaito be aneno kanyo ka Pastor George mano mar Rodi Jesus Fellowship. Wacho kanyo ni en bendo kwayo hayo maber mar Christmas kod higa manyien ne Madam Vida, Sally kod Andy, mwalimu Justus Okumu kaito gi Pastor Elizabeth bendo kwayo ne kanisa mar Rodi Jesus Fellowship Church, Dan Yongo mano chairman kachiel gi admin Cornel Obura. Bende wacho kanyo ni Pastor James kod Ann Susan Nyateng kato Dan Kanu Chieng kod Rodi Pastors Fellowship giduto gikaw mos mag Christmas e yo makare. Fredo uko janya kanya duto wacho ni en bende entiere kodwa chendo ni kendo kwa hama bende nyithi nyamin gi kaka Owino kaka Unisoko mano mar Magare Secondary gi owadgi ma Evans Ango mogik wacho kano dhine jo boda duto te mantiere Kuwunda Junction. Neno Elias Otieno wuod Kindu Bay bende wacho no kwa hama maber mar Christmas ne jite wacho ni ng'ama ofuke ber mondo miyo iyo gwele Elias Otieno e nyasi mar Christmas. Walter osenyisowa ni gima nyasi gimigolo gi chuny maber in bende yudo hawe. Neno ka wacho kanyo ni en bende iluonge ni Mary owuok Kobodo kete mana ka Ramogi TV odhiambo makawuono. Mwalimu Jael kantiere Migori County wacho ni en bende entiere ka oseyuore budho kendo kete mana ka Ramogi TV oromosa mag Christmas ne oganda karajo go mabende gintiere go kanyo kamotingo Bernard Amara wacho ni gikamos giduto. Dominic Panyako kawuok Ongito Ragana Migori County bende kwa hama maber ne jaod bura Masuna West kod mano kanyo Francis Masara bende wacho ni Nancy Akinyi gi Bishop Jono Kinda giduto gikamos Pastor Daniel Wango kanyakla kod giduto mago marango Ramogi TV kuone gi hawe makare mar Christmas. Jadolo Inoso Modhi bende wacho ni entiere ka kendo kwayo ne jiduto hawe maber mar Christmas. Jona Pidi kantiere Mbakasi bende kwaone onagi duto kod jo Kenya te hawi maber mar Christmas. Anano Vitalis Ochieng wuod Game Karariu bende wacho kanyo ni embo mor ka gi chenro kendo wacho kanyo ni bwana mano timo ne miyo no timno unjo kaone okang magere kata kama no setwe higni 50 ok tin ahinya kata kama nyakora mga juang en wach ma pod lita ahinya kendo ganda medo golo pachgi e wach no. Brenda Tieno Anudo wacho ni hawi maber odhine mama gi mano Mogeno Clarice Anudo kaito bende wacho ni kamora mora ma joka Mbeya giwede gosiepe ntiere giduto gikaw hawe maber mag Christmas. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni embe entiere kodwa kae to wacho ni owinjo obedni arita ikete yo makare kumora mora. Wacho ni jonjore ohero kaw thuolo mag siku kumondo gitime wechego mag njore kaeto koro kwa piny wacho mondo keta arita makare. To wacho ni kikwi will gi school fees ochule monde kwa kuchwad serehe mano kanyo Engineer Lazaro Kanyamboke. Ezekiel Hezma bende wacho kanyo ni hawe maber odhi Nemeshak Faith Shalina koda wuon gi Babji Maya Angwenyo Village. Bravio Geka bende wacho ni en bende entiere kae gi wuon gi mama gi nyithindgi duto tagini Ramogi TV seche gi kagi entiere
Asemurarie dage wacho kanyo ne Nyasaye omed rito oganda duto e nyasi ni mar siku. Nyakoro mga juang med oro otegi ma en thuolo minyalo mose joge gi wededi kod osiepe. Nyisgi awe maber mar Christmas kiny imoke kendo ji dhi chwado serehe med nyiso wani to en ng'ami kone hayo makare. Waduogo bang' yo matin nyakoro mga juang e chenro ni mar Oimore, kata kamano waduogo kod mathoth korewo koda kama. MCA Eric Omolo lero sigande nyaka e od bura ma Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Yes, nyikwa Ramogi kamora mora mauntie amoso uno pak Yesu iluongani Janet Oudu Isaiah tadwani kamora mora maintie akwanwa hawi maber mar Christmas. Nyasaye mondo telnu kinde mar Christmas. Nyasaye mondo bed kodu. Amen. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Prony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets. Nyakora mga juang machiegni kendo e chendo ni mar Oimore ateri nyaka e kaunti ma Homa Bay kama wamenyoni tend kor gwenge wang'eyo sigand Eric Omolo mano MCA ma ward ma Homa Bay East ma en achiel kuom MCAs ma odonjo manyien e od bura ma Homa Bay. Ochieng' Omolo e thuolo no semako lemo mar jakom committee mar od bura ma ochung' ne pi kod alwora. Nyocha ni pedho e od bura paro mar chik e wi rito alwora kod lwasi ma ochuo kadhi gi od bura. Jopiny ma Homa Bay East bende otise gi nying mar japi e wi magi duto. Wang'eyo ni to sigande chal nade nyakoro mga juang. Jafwambo mar Alia Beach no lime kendo ma report malosonwa. Eric Omolo ma ong'ere gi nying mar siasa ni japi ne odonjo e alap mar siasa higa makoro rumo mar 2022 ma oyiere kaka MCA ma Homa Bay Town East Ward kendo en achiel kuom MCAs mar owere mane odonjo e od bura mar county e yiero maduong' ma higani. Eric masani jahigni 30 wacho ni ne odonjo e siasa bang' jopiny sunde kaluwore kod chenro mag pige mane okunyo e kor gwenge. Asebedo e media industry kaka producer e yore mag loso wende, to bang'e naneno ni kaka ng'ato kochwe dhano ok disik kama iluokorie, nyaka iluokri kamoro tituogi oko. Koro mana neno shida bende mane jowa chandore sana sana ne mar pi. Koro an basically nakonyo jowa mondo yud pi kabisa. Koro e process mar kunyo negi pi no napo ka gichako approach ni Eric kodoro ni tel no e county assembly of Homa Bay. Dipo ka itero gigo mwadwaro mbele mondo timnwa. Mano e gima koro nodhi ochuno mabang'e kana chung to nege gona ombulu. Kata odoko ni pod odak e Simba e dala wuon gi, okoni mano ok nyal mone tiyo ne jopiny e lemo ma jopiny ne okete lwete. I feel ni an gi responsibility mar rito oganda
kendo mar timo dwachgi. Tiyudo ka samoro ka ne an oko to gima an go matin no roma kenda. To sani feel ni ka ng'ato nigi shida moro, anyalo wuok madhi akony. Kaka sani koro an gi teko mar dhiro gigo ma gidwaro, kaka loso barabara. Samoro ng'ama dhirne gi onge, afeel ni gino koro nie wiya. Pi ka onge, afeel ni gino koro nie wiya nyaka dhirne gi mondo giyudi. E od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay ne oyiere jakom komiti ma ochung'ne pi kod alwora, kendo ma e achiel kuom twak ma osebedo go e od bura. Is to ensure that we have adequate water within our wards. And again, I want to say that this report is detailed and it reflects a coherent balance in all the departments. As you can see, all the departments are catered for, and the equitable distribution in terms of priorities is evident. So I would wish members of this House to adopt this report as it is. Thank you. En kod mor ni kalo chike mamulo weche mag lokruok mar yamo e kor lwasi ma komiti mare ne otelo ne en achiel kuom gigo mabiro miyo piny owacho mar kaunti yudo omenda mar konyo e rito alwora. Tedo ni kendo gik masetimo within a short time emane wabire gi bill mano pok nokadhi nyaka ne county assembly mabe chakre. Bill mawuoyo kuom arita mar alwora, yore mag lwasi, mabende ane jakom mano chung' ne climate change no. Mane wa draft bill no mano kadhi assembly. Kwa nyalo kwa ni within dweche ariyo mokwongo nwa push bill mokadho, kendo bill ni osebedo gi benefit maduong' ne county nyaka ne wakadhe. Yudo ka yaw thuolo ne jogo manyalo partner gi county donors manyalo kelo mwandu manyalo konyo yore go mag rito alwora. Kayo ni sani pesa nitiere mosedonjo ne county. Kendo machielo mwase achieve en ni ok mana bill achiel kende mosekadho bills mopogore opogore. Ka okoni pige ma okunyo olombo mana ka wuok ir osiepene. Pi ni ma higni ka higni onge ng'at mosebiro mondo omi jowa pi. Mido ni dweche higni ariyo mokwongo na kunyo pige 14. Achaka medo pige 5 magedo pige 19. Kaka koro sani wantie December ni an gi pi machako maguje, asetieko, Wangapala oserumo, Majiwo oserumo, Marindi oserumo. To magi ndio katem ne arito mondo mi government mar county omiya pesa mondo mi atimgi. Egin natiyo gi thuolo mano yierago ni mondo mi abed gi duol moro mar kwicho kata lombo mwandu oko. Ka koro waloko higa manyien, osingo ne jopiny e ward ne chenro mag dongruok ma opogore, ka okoni sani koro keto maino mare e tiyo ne jopiny ka tije mamoko mane otimo kapok odonjo e paw siasa. Sani koro weyo jomamoko ema timogi. Nitiere gigo moko nyalo weyo, kaka an talent mara agombo ga ne alos ne mana jiwer, alos documentaries, alos movies, alos adverts. To koro mondo mi bendi be jatelo maber nyaka empower jomoko. Koro yudo ka sani yudo ka gigo matimore tich mar assembly ni nyalo keta ma dij kabisa. Koro nitie jogo ma wase train madhi nyime gi tich manatimo chak. Koro wan gi program gigo mwade dhi timo negi. Kaka sani e supplementary budget ni wan tiere gi projects mane waseketo. Kaka mag barabara nitiere modhi loso, manyien modhi yawo, pi nitie modhi kunyo manyien from the county budget, to gi health facilities moko mabende ni pok orumo wadhi gero. Ne watimo limbe achiel kuom chenro mag pige ma okunyo, kendo joma mine bende okopando morgi kaluwore kod ber mar chenro mag pige masani koro gineno e ward no. Wasebedo kwa chandore gi pigni ndalo mang'eny. Waomo pi chiegni loka nyandiwa kocha e soko moro, to adwaro pi yo Kanyada koni, to achako adwaro pi koni. Koro an wago erokamano maduong' kuom kelonwa pi ka. Tuoche mane mako wachon mag nyaldiema tinde orumo. Mondo mamone mondo kogwen sa 10 dhako sechung' dhi omo pi. Tinde orumo, tinde mine nyalo nindo nyaka saa 1 koka gichiew ka onge wach puodho. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok Petseo TSC ewi yor ndiko jopuonj. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
mar morni kodwa ka. En kinde mar chiwo gi hera ka wadhialo hono gi nyuol mar ruodhwa mosiko. Tudri kodwa e wende mag sikuku. Ka iwer kod jower mihero, kuwero wende mabeyo mag sikuku. Tudri kodwa ka wawer kendo wapako e kinde mar nyasi mar Christmas ni. Wanna wish you a Merry Christmas. Mane RAMOGI TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Machiegni kendo nyakorom gajwang'ero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni mar Oimore e wang' jowi mari miero mar RAMOGI TV. Wadhi mbele gi mago mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho ka TSC rucho oko lendo manyocha giketo dalariyo mokalo mar kwayo jopuonj mondo or kwayo mar medo gi lemo. Mabiro mana ndalo achiel bang' riwruok mar jopuonj mar KUPPET seyo mokalo lendo mar TSC ka gikoni ok ochopo dwaro mar jopuonj. Ripota mar Judith Omondi miyowa ler mathoth. Opogore wuok bang' duol mandiko jopuonj lando thuolo mag medo lemo ne jopuonj dalariyo mokalo. Jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori ogolo ng'ur mondo jataya tije duol mandiko jopuonj Nancy Macharia obag twak kod riwruok mar jopuonj ewi gik ma owinjo gimiye pek kotudore kod medo jopuonj lemo. Okoni nitie jopuonj ma osebetie lemo achiel kuom kinde malach ma ok otergi e lemo manyime. Giweyo grup maduong' ma onego bedni ne ging'iyo. Ma en grup mane ok oneno maber ahinya e 2016-2021 collective bargaining agreement nikech oting'o jopuonj ma onge gi responsibility. Gin jok manie C3 gi C4. Koro wadwaro ni mondo Teacher Service Commission mondo ochiw gimomiyo ma otimore. Ka ok ginyal chiwonwa to kare gimedu chances mag 45,000 teachers go gi advertise ni gimbende gi move. Gimbe gin gi chance mondo gibed promoted. Diploma teachers waneno ka thoth gi osebedo kosebudho ka gene job group achiel kendo discrimination moro ntiere makata sama ilando tok land negi molandi sana oland matin kabisa. Gongi ng'iyo mana deputies gi principals to magi jok mane CBA manokalo cha nosemiyo pesa gi omuom maber to jopuonj ma ordinary manie C3 C2 gi C4 nokomi pesa. Jokanyo mag KUPPET e kaunti ma Kisii bende nye uriwore kwedo lendo mar duol mandiko jopuonj. Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa walimu tumewasikiliza walimu wetu na wanavyolalamika, na hivyo tumekuja hapa kuongea kwa niaba yao tukisema kwamba ili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion ambayo yanatarajiwa kufanyika mwisho wa mwaka huu. Duol mandiko jopuonj nyicha olando thuolo mar medo jopuonj mohewa 10,000 lemo mopogore opogore. Thoth jopuonje mane omi thuolo mar manyo tijegi ne gin jopuonje manie grade mar D1, D2, D3 kod D5. Dwaro mar riwruok mar jopuonje mar KUPPET
en ni mondo mi jopuonj manie grade mar C2, C3 kod C4 thuolo mathoth. Duol mandiko jopuonj kata kamano, odiochieng' ma kawuono chal ka gima owinjo ywak mar jopuonj. Girucho oko lendo manyocha oriko gi keto ndalo 2 mokalo, kendo koro jopuonj ok oyienegi oro kwayo kendo kotenore gi wach mar medo lemo. Jata tije duol mandiko jopuonj Nancy Macharia, jumbe 2 mokalo nokono komiti marango weche somo ni jopuonje duto ne omed lemo e higa mar 2017. Wach mabende jokanyo mag Kupeto opingo. Recent, we had our parliamentary committee on education, whereby the CEO, Nancy Macharia, made a serious statement that all teachers were promoted in 2017, which is a lie. It is a total lie because our teachers have languished in one job group for over 17 years, and that one can be found from our teachers. And if you find this information, they will be able to get that information from our teachers direct. Ma bende biro mana jumbe matine adek bang' duol no lando thuolo mar ndiko jopuonje manyien maromo 30,000. Judith Omondi, Ramogi TV. Jolweny motere piny Democratic Republic of Congo e botelo mar riwruok mag pinje ma Afrika ma ugwe ma osebedo katiyo kanyakla gi jowetegi ma pinyno ma omiyo gi mako loch e gweng' ma Kibumba kowuok e lwet jolweny piny mag M23. Jalup komanda mar kweth jolweny Afrika ma ugwe Manuel Kaputa kotenegi komanda mar obila Colonel Deris Obiero wacho ni nyaka jolweny go donje piny DRC mwandu mathoth oseduoki kare. Kata kamano ginyiso luoro mar gewi chal ma omako ganda makono ma omara tichgi mar tiyo gi mwandu ma piny owacho kuom dweche buora ka koro gidwaro ni tend pinje ariyogo omany konyruok mochwere ewi wachno maduoko kwe gi dongruok. E kinde ma oganda dhialo nyasi mar sikukuu nyakwaro Mogajwang, jojela 65 oyudo fungruok tok ka nowegi thuolo e kar twech mar Chuka GK Prison Kathanwa e Mbuto kod Meru kaka yorno maduoko chien kwan jotwech ma odhungore kuonde twechgo. Magi oting'o jogo mano oyudi gi ketho matindo tindo kaachiel gi jogo ma ochiegni tieko kum mano omigi mar twech. Jang'ad bura doho ma Chuka Lucy Gatari ojiwo jotwechgo mowe thuolo mondo mi otem neno ne giluwo chike ma pacho kaka bende okwayo oganda mondo rwak gi pacho ma ok giketo akwede mora mora. Ni community tungewaambia ya kwamba hawa watu wamechunguzwa na wameonekana ya kwamba wamerekebika na wataendelea kurekebika. Kwa hivyo msiwapokee kama wale watu mlikuwa mmejua kabla wakuje hapa. Hawa ni watu wamebadilika na wataendelea kuishi vizuri na wale watu wako huko nje kutoka sasa. Kile ningewasihi, tafadhali mkirudi kwa community mtii sheria iliyoko. Sitarajii kupata mtu hivi karibuni tena hapa akiwa na kesi nyingine. Muende mkuwe ambassadors wazuri kule nje, mkule Christmas mzuri na muache mambo ya ya uhalifu. We have those who have been arrested and who have been imprisoned here through not by their mistake. We also have those who have committed the offenses, but all of them, they are our sons, they are our brothers, they are our fathers, they are our community members, and it's very, very important if we accept them. Makosa yangu ilikuwa ya stealing, kesi ya simu, nikahukumiwa kifungo ya 1.5 na almost nimetumia miezi 3, na nimeshukuru sana juu nimeachiliwa. Hii Christmas itakuwa mzuri. Christmas nimefurahia, kwanza hata sioni kama nitagonja tarehe 25. Mimi yangu ni ya leo kwa sababu amenitendea mambo makuu sana. Sikuwa natarajia.
Atari nyake dhowath nam chumbi nyakorom gajuang kama bad migao mochung'ne chenro mag dhowath Kenya Maritime Authority oketa yanga chenro mageto puonjo ganda kaka ginyalo bedo kod ritruok e dhowedhe. Chenro motesi ni Beach Safety Awareness Campaign. Kano wedho wath ma Jomo Kenyatta mong'ere kaka Pirates Beach, jakom bad migao no Amisi Mwaguya wacho ni apisa 4 mochung'ne arita mag dhowedhego koro tiyo kanyakla kendo machiegni gi riwruoge mamoko kamoting'o Kenya Coast Guard mondo gijiw arita mag welo maoko kod oganda e pacho ka dhowedhego. Oganda koro ikwayo mondo rita alwora e dhowedhe kinde makoro gidhialo nyasi masikuku ka jogo mabende okurito chike mag leri biro maki gi obila. Tunajaribu kuwahimiza watumie hizo floaters za safety, wakiingia mwenye anaingia kwa maji mwenye anajua kuogelea kwa anatumia hizo floaters za swimming. Kunayo yale mambo ambayo hawatakiwi kufanya. Kwa mfano, unapoingia kwa bahari utakekani kubeba any plastic material, ama pengine wale wamependa kubeba maji ya plastic ya kunywa. Hizo tumepiga marufuku. Kufanya utalii pia vimefanyiwa ile inspection na vina vyeti na vile vifaa vya usalama ambavyo vinaweza kusaidia maisha iwapo watakuwa na jambo lolote litafanyika kule. Tuko na vifaa vya kutosha, lakini bado pia tunahitaji vifaa zaidi. Tumekuja ku assess preparedness ya lifeguards ambao wako hapa, na kusema kweli wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kuja kuwa na incidents nyingi kama hapo awali. Na hii ndio kitu tunataka tusisitize. Si lazima mtu aumie wakati anakuja kusherekea. Tunataka watu waje Mombasa, watembee katika taifa letu, washerekee Krismasi na sherehe za mwaka mpya bila wasiwasi wote, bila kupoteza maisha yao kupitia masuala kama ya bahari. Eseteyo gonya korom gajuang jambetre mar piny Germany pachoka Sebastian Groth okone gigeto medo kwan welo matimo limbe pachoka bang medo kwan ndeke mawuok German kabire piny Kenya. To chotho kadho wadnam chumbi ma okoni en bang tuo mar COVID-19 dok chiene pachoka to kod piny Kenya timo yiero margi e yor kwe maonge tulo. Joja oko miwaler mathothi wachni koya e kaunti ma Mombasa. Jambetre mar piny Germany pachoka Sebastian Groth ne otimo limbe kaunti ma Mombasa kuma ne oyuore nyasi mar yango higni 50 nyaka ne hotel mar Savan chakre e pachoka. E nyasi no ne oyango ni nadier ni kwan welo mawuok e piny German kabiro e pachoka yande ne odok chien kaluwore gi wach tuo corona to kod luoro mane ntiere kinde campaign kane piny Kenya ikore ne yiero. So we are in close contact also with the Kenyan government to increase the number of German tourists coming to Kenya, and we hope that we really are in a turning point also with regard to tourism. After this COVID break that we had, there was also some reluctance during the election period because you never know with the history of Kenya what happened. We are very happy that everything was very quiet, but now I think we are really on the move and we can write the next chapter. Okay, COVID was a challenge for not only Kenya but for the entire world. We all were forced to close our hotels, all bars, everything was closed because nobody knew what will happen. We invested and we continue to do business here. And now business is back and we are so happy to celebrate the 50th anniversary. Gino mare eni kwan welo matimo limbe pachoka biro medore kaluwore gi kwan ndeke masani omedore kowuok e piny German kabiro e pachoka. We have good chances to reach these numbers again. So I talked about 73,000 in 2019. I think we are going in this area 70 to 80,000, and then we have to see what happens next year. But my feedback that I get from the German tour operators and from the Germans that are invested in the tourism industry here in Mombasa and along the coast is very, very positive right now. What has made us to survive is a strong belief in the people of Kenya. We believe in your beautiful country. We believe that you will overcome all challenges, and you have challenges. And that's why we said we will stick to this country, we will continue. I think 6 flights from Lufthansa per week, and it's 3 flights from Condor and 3 flights from Eurowings. So it's and there are other European airlines that want to increase also the frequency, and this is also interesting for the German market because they can fly through other airports as well. Kopogoro gi mano,
Ikruok ni nyasi mar Christmas ne odhi nyime e boma ma Mombasa. E roundabout Mama Kupa ne wayudo ka Father Christmas chiwo mit bilie na nyithindo kaachiel kod jowuoth. Vile pia tuko na Father Christmas ambaye yuko hapa, watoto, kina mama, vijana, wazee wakipita wanapatiwa lollipop to put a smile on their face. It's not something big, something small, but it brings a smile on someone's face. Magete moreka jotendari ita bende osingo jiwa rita makare to chutho e thuolo ni mar nyasi mar Christmas kaachiel kod mar rwako higa manyien. Those who are coming from to visit Mombasa, they should not fear anything, because we are ready to give 24/7 security. The other issue is about traffic management within Mombasa. I know members of public, there have been so many motor vehicles. I would urge members of public to make sure that they abide by the traffic rules and regulations so that we can be able to have a free flow of motor vehicles. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Silvador Joloch Maradula Madada Foundation. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Mich mathuolo kod here momiyo wabedo gi nyasi mar nyuol mar Yesu Kristo. Ndaloni wayudo thuolo mar bedo kod wetewa kod osiepewa mwahero e ngimawa. To kendo ka wan gimano e pachwa, wamedo kwayo ni kik ulok tokune somo mondo ukod jonyuol gi tije mane dala. Nyinga en Lox Ponde kata Lox P Joyugis dala. Anto nyinga en Josephine Atieng kata kuero unyaluonga ni Josephine Jos. Anto kaka ung'eya an nyinga Salikos Godhiambo kata kuhero unyalo denda ni Sally the Queen. Koa kuom jota chenro mar rogo mar nyithindo wawacho ni Merry Christmas. E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore, koro nikech en Christmas wakelo yien, nyaka tuke mabiro moro nyithindo, kwayas mawer mamit, kod gik moko mabeyo beyo. Mane Ramogi TV. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod Wuod Karungu, Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit.
Winning on shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoro mga juang wang'e mago motucho e pautuke kamati mar nyidendi mar Salvador ma joloche piem mar laro kombe mar Dada Foundation Initiative Cup mano bang' loyo Kishani e tuke mag finals mano goyala Maman Tubila mantiere Kisauni e kaunti ma Mombasa. Time maromo ang'wen nyocha ni e piem no ma ochan gi riwruok mar Mbele Foundation katudre gi kocha manie piny Amerika ma bende yande en jatugo mar Harambee Stars David Kenga ma bende otiego kocha magwengego. Gijiwo sirikal mondo mi omed gero adhula mar nyidendi. Soka ni kama scholarships, so waende kule Marekani wasome na wacheze pia mpira. Alafu pia at least wakimaliza wako pia na kisomo na wakija huko wanaweza saidia familia zao. USA kule tuko, women's soccer is very big, even bigger than men. Kwa hivyo tuache concentrate sana na vijana na tuangalie pia kina dada. More support. Let us put in resources, tusidanganyane. Mchezo si kitu cha bure ama vipi. Kuza talanta, something has to give. So if there's any budgetary the budget should be increased. Ilikuwa wasichana hawa ukiuliza wengi katika makundi yao wako ambao walipata mimba za mapema, wako ambao walipata magonjwa, wako ambao walipata vitu tofauti ambavyo haviridhishi katika jamii. Lakini hivi sasa kutokana na mwanzo sasa hizi ni mwaka wa 3 kufanya hii tournament. Kufikia sasa unaona consistency ya watu kuja na imeweza kupunguza zile mimba za mapema katika mitaani, imeweza kupunguza yale mambo ambayo hayafai katika jamii. Koro mogimane makelo wa giko mar chendo ni mari murero kamoni mikete kare chako nya giko ina bende go kodwa mbaka imiero ote ni mago mag hayo maber mag Christmas ano ka ote medo donjo Imelda Chieng Oude wacho kanyo ne kwayo hayo maber ne koth menegi joka Mindota Roslyn Oude Nyasaye otimo negi monde sore kendo pod gi mor gi Glenn Lewis wuodota nyathigi ko wacho kanyo ne ohero gi mang'eny joka Oude Crispin Wuoda Bongo wacho ne lamo menegi osetimo madonge odgi kendo gimor e nyaseni mar Christmas. Neno ka Cindy Nyarems wacho kanyo ni en Cynthia Owaka intere Kisii kendo wacho no ko mabene familia duto mara Jeni Nyako Guta ka wacho ni gintiere Asego Kanyada kod wuon gi Owaka Nyarem kantiere Mbita. Neno Alisa Oko bende wacho ni entiere kodwa kaka entiere Migosi Samuel Achenje bende wacho ni entiere Budho Makawuono. Aneno bende Danfin Kwach kawuok Migori County wacho no mor gi chenro mar RAMOGI TV kendo mor gi Doluo wacho ni dhowa wacho ni hen kende emano okwayo hawi makare. Neno kanyo ka bende Karilas Kavin wacho ni en bende entiere kako haima bende baba gi Moriso Dawa jodala gi Madiruma Kadem kachiel kod osiepne David Omondi kantiere Gogo wacho kanyo ni Sereli chochamre kendo madhere kata kamano uwinjo kane Lazaro wacho kanyo no kuongo chul fees mondo kika kwan gwenyre no. Aneno kanyo ka National Tieno wacho ni en bende entiere kai Kevin Juma ne ni Geoffrey Opingo Moriso Duor wacho no sedonjo kendo ko haimale maber ne jaode Nancy Anyango nyithindgi kamotingo Liz Brandon Morgan gi Braville giduto ikaw haima kare mar Christmas. Aneno kanyo ka bende Koyugi Jakasipul wacho ni entiere kake ento wacho ni giserekea responsibly yani yo makare ma ok gichamo school fees. Aneno bende Mondi Jaruweya kantiere Kano Kolwa e Kisumu County wacho ni entiere kodwa chenro. Isaiah Koth aneni kanyo wacho ni Christmas odhine nyikwa Olunga duto kamotingo Emmanuel Lamek Nemaya kod mamoko kagintiere dala. Aneno bende Diof Collins Olo wacho ni amos ne kanyo mama gi Emilia Okolo ento entiere Nairobi wacho ni hayo mabero dhina johera mag RAMOGI TV duto te.
Larix Mado bende wacho kanyo ni en bende sani gin kanyo gi mama gi Alice Matthew mar Godagulu kendo giketo mana ka Ramogi TV chenro ni mar Oimore. Aneno Otis Nyakwanyawade bende wacho ni en bende jopengte mantiere Nyabomo main stage sindo mwalo kanyo wacho ni gikaw hayo maber mag Christmas. Edwin Mikuna ni kanyo. Eric Geda bende wacho ni hayo maber mar Christmas ne jiduto te. Peter Bryan wacho ni entiere e Baringo Eldama Ravine wacho ni en bende Ojakwa Bwai to kwa hayo mar Christmas ne jiduto te. Alflen Afel Kosuda bende kwayo hayo maber mar Christmas ne oganda bura kanyo. Neema Dixon wacho ni en bende hayo maber ochopne familia mar Jokambewa duto te. En to wacho no wuok rodi kopanye. Rukamano kuom ote mari kendo kuom kete mana ka Ramogi TV. Evans Oyugi aneni ka intiere Kisumu binane no kanyo ka Eliakim Onyango kwayo kan nitiere Lakisama wacho kanyo ni hayo maber odhine ji duto te to kwa mani Nyasach kwe mondo miyo ji otiek sarehe oduoge yo makare ochak tije yo makare higa manyien. Bende aneno Edwin Didis Didwalo Odhiambo wacho kanyo ni en bende Ramogi TV nyonge kama entiere uyo makatwe ng'abama kaeto wacho kanyo lamo ne jogo duto matiyo e Ramogi TV okonegi hayo maber mar Christmas men gi Grace Atieno Jaode Paulina Atieno kaachiel gi nyithinde Kamotingo Marvin Sharon bende kanyo ntiere Eliakim gi Jambi Grace giduto gibede gi Christmas makare kendo giyie kuom Nyasaye e kindegi mag Christmas. Na kwa Ramogi Juang ote odhuro kae aneno ka oganda changamka neno ka bende gimedo oro otege. Otis Nyakwara Kanga kantiere Busia bende wacho ni chenro moro godo mokalo. Aneno ka Kenato Manotebu Wodombo ne Ramogi TV kada kamano wacho rio tudio chieng Christmas kiny wacho na mos ne nyithinde te kamotingo Elisha gi Brighton. Bende Lucky Marco Duolo wacho kanyo ne ento odhi ne Mathena Marco Duol Afin Mr. Opio Mr. Mbogo kod Madam Murin gidito gikaw hayo mag Christmas. Kaita no kanyo ka bende Nyakwar Nyapola kawuok Baringo bende wacho ni jogem duto mondo kaw hayo makare kendo jomo wal ro maler game diocese kagin tiere Gamba gin bende gikaw hayo makare ma Christmas nyako Ramogi Juang mago ote kada kamano pokatiko gi sa e makoro mawangwa yena mondo alore kendo obro romo seche machielo e chenro mopogore mago Ramogi TV. Do kamano ni sekete kare chako nyagiko kenda koni hayo maber kuikoro wikre makare ka bende kinyo chopo o cham kaka owinjore kata kamana winjo ka bende nyiso kanyo no par ni ntere school fees biro mbele kanyo kore chami ket school fees kando mondo kik kwan gwenyre ni nenda makare nyako Ramogi Juang ero kamano kuom kete mana kanyinga Lydia okay wasebedo kanyo gi Elizabeth Otieno mosebedo kaloko na weche gi tieno makare.